mag tuke ni team mar Harambee Starlets ka achiel gi mano mar Junior Starlets norwaki e kar jot mar jatend piny Kenya buore Nairobi ka ndio kinyi makawuono limbe manobiro tok timbe go timo maber e tuke gi. Jatend piny Kenya William Ruto osingo mar wuotho gi nyidendi mag Junior Starlets tok timo ngado tiko mar yuore tuke mag pinje mangima mibiro bagi e piny mar Morocco. Junior Starlets mano ngado tiko mar tuke pinje mangima tok loyo team mar Afrika ma milambo gonde 5 kuom achiel e tielo ariyo. Komachielo Starlets biro yuore tuke mag pinje Afrika machakore tarik 25. Believe that you can compete with anyone FIFA places before you. I know you will. Na mumesema ya kwamba mkicheza kama nyinyi na mimi nitafanya nini? Nitacheza kama mimi. Millions and millions of you will be touched directly by this. It is a unique moment in our history that we are seeing this kind of development in creative economy sector and in the sports sector. And I give you assurances, Your Excellency, that today we will do everything in our power to ensure that the software is right, that we commercialize the sport and bring resources to the pockets of our footballers across this nation. Nashukuru the federation kwa kutupia the support kwa camp, tumepata everything, hatujakosa chochote, na tunathank pia the government for the support kuleta ma fans the time we needed them. Na also Mr.